Machiegni janeno mar LTN nonro mar Oboke e okinyi masani. Nyinga en Nick Okello, an Oboke ka India Dick, Oboke ma The Standard, Oboke ma The Daily Nation, kod Oboke ma The Star. Magite nigi weche ka India ma ang' naluom ni na matintin kaselumo ni tibro ng'iyo ni to koro mane minjo ka nigi weche go kama bende koro omisi so inyalo dhi mondo mi iyud mari e seche ma owinjore. Wachako ka India kod Oboke ma The Daily Nation. Wach mantiere ka India ni scramble for Ruto cash. Sani koro ilaro omenda ma Migosi William Ruto ma jalup jatend piny owacho osiko chiwo e campaign mage ma odhiye. Mane wach mantiere. Fights have been witnessed in Kisumu, Bungoma, Bomet, Kajiado counties. Wachre ka India ni Mr. Moneybags. Deputy President William Ruto has been dishing out millions of shillings to hustlers in his campaign stops across the country, but the handouts have sometimes led to fights among the beneficiaries as they jostle to get a share of the money. And this comes after campaign financing regulations were thrown out of the window. Eni koro komsani endi omenda maruto siko goloka dhie campaign gi kimiyo tulu bende wuok kuonde mamoko koro jilaro omenda gi eki e thuolo masani osebedo ka koro odhiye. Mano e wach mantiere kanyo. Ka wang'iyo kendo to Oboke ni endi mar ang'wen en ni police take note as Ruto handouts fuel violent clashes among groups. Obila sani koro oseketo manendo ma en nyong'ong e weche masani ndi koro gwacho ni en ni omenda ma Ruto golo sama odhi kuonde modhiego eko sani koro kelo mano ma en tulo. Cracks emerge among Oka principals. Sani koro nitiere pogruok ma sani koro ni limbo e kind jogo eko ma bende gin jotelo mag Oka ma and One Kenya Alliance. Differences play out following Musalia Mudavadi's Christmas ultimatum on presidential flag bearer. Mudavadi dwaro mondo mi koro mo Christmas ne beni koro Oka ne ng'ano ma bende dhi chung kaka mano endo jating ndai margi. Kata kamano ntiyo mabende kod podo soto podo yo atiende gi chien. En wach malich ahinya kanyo endo inyalo somo ito Oboke ndi mar 5. Raila boost for MP governor bid. Mailer Mantiere ODM party leader signals his support for Westlands MP bid for city's top seat. Manoler Mantikanyo endo ni koro Raila Odinga chal ni koro nyalo bedo ni siro eyo malingling mano endo jaod bura ma Westlands Migosi Tim Wanyonyi mondo mi koro ochung kaka governor mano endo ma Nairobi. Manoler Mantiere kanyo endo this comes days after Mr. Odinga's wife Ida Odinga stopped just short of endorsing the MP for ODM party ticket. Mane wach mantiere kanyo endo. Nyoro nye or jagoro mongi remain Sifuna mondo miyo chope nyasi no endo mekoro Tim Wanyonyi nye obago. We are at the coast for Azimio la Umoja too, but in the morning he Raila gave me his own chopper as is also a very important event. Maendia wach mantiere kanyendo. Sifuna nyomi mano endo maena kala papula mara Raila Odinga mondo chopogodo mano endo bura manye obagi kod Tim Wanyonyi. Mantika endi eni machilo mantika eni the problem with our schools as unrest spiral out of control. Gima koro wacho ni koro en etulo kata gimo miyo sani koro nitiere tulo mang'eny ahinya skunde. Inyalo somo ito Oboke ni endi mar 7 omaki kanyo. Only a new factor is congestion witnessed since introduction of 100% transition policy. Mano ler me nyalo ng'iyo kanyo enda chiel kachiel. Kenya to introduce COVID jabs for teens. Ler manchisa ni koro piny Kenya bro chiwo manendo mabende en chanjo mar COVID ne jogo eko mantiere e bwo higni 18. Wach mantie kanyo anyisi ni weche gi kiwa bro mna luomwa pa josomo kod jondiko ni kanyo janeno mar LTN to Oboke ni mar 18 ka idhi nyime. Ae koro nitie mago mabende gin weche ma ae counties inyalo somo. Storm in Uhuru Raila camp over boardroom candidate. Proposal to agree on a single candidate has split the camp down the middle. Mae wach mantie sani ni dware mondo mikoro ODM kod Jubilee obed piny mondo megiyudo ng'ata achiel manyalo chung kaka governor mano ende county ma Nairobi. In 2017 a candidate who was imposed in Nairobi ended up getting 5,000 votes. This is not 2007. Voters nowadays know the kind of leaders they want. Johnson Sakaja chalni dwa chung Nairobi kende kaka governor wacho ni gimoni do mondo ji owinjre mondo mi ng'ato kom en gima onge. Ng'ato dhi kirji omanyo mbolo
koro ODM kod Jubilee oaye wachno endo. Mwendwa Otieno due in court today. Maendi en Nick Mwendwa mabende en jatelo mar FKF. Sani koro kawuono ni endi odhi e doho kama bende koro idonjo ne kod kethago eko mag bende tiyo kod omenda e yono endo ma ok ni kare. Mano e wach mantiere kanyo endo. Esechego eko bende aneno kapod nitiere pa josomo ka endi mondiki mag weche mag tuke maendi ondiki kama bende wacho ni koro wacho ni gor emomiyo Nick Mwendwa sani koro kadhe weche matek ahinya ni gore emomiyo mak Nick Mwendwa gore emomiyo ere ka gor koro nitie wachno endo. Oboke ma The Standard. Mudavadi tears into Raila Ruto pledges. Mudavadi sani koro ocha ahinya singo masani oseket kod jatelo mar ODM migosi Raila Amolo Odinga kod jalup jatend piny owacho migosi William Ruto e weche mawacho ni magigi na weche miwacho nikech mondo ji oyud ombulu. ANC leader wants that promises made by Deputy President and ODM leader on social funds unrealistic, likely to lead to higher taxes or more debt burden. Kendo wacho ka endi ni maeni nyalo miyo oganda koro bedo koda kamago eko tich matek ahinya e nengo mar gik ma ginyalo tiyo godo. Oka leaders vow sustained war on graft. Mailer mantie kanyindo sama bende kwacho ni koro jotelo mag Oka okwe ni koro gibodhi nyime kod bende manendo kedo ni gino ni weche gik mag mibadhi koro onge. Kama dhi nyime itoboke ndi mara 4 wach man kanyo ni koro KEMSA oyudo jogo kuma gin jotich manyien sani ndi kara dogo ni koro sitwende mang'eny pacho ka ndi onge koda kayath. Mudavadi koro lose wach ni ndo maparo ni ok be miyo Raila kod Ruto yudo mbulu e wach gi mano ndo machiwo 6,000 kanyakla gi bottoms up maler mantiere kanyo. Ka wadhi nyime wach machielo mantiere en mar Oka principles goeko sama bende koro timu Wanyonyi ne olero kaka obiro bede tiyo ne jogo eko mageno oganda jo Nairobi ko yiere kaka governor higa mar 2022. At the same time, Wanyonyi said his governor bid has the blessing of ODM party leader Raila Odinga. Last month, Raila's spouse Aida also endorsed Wanyonyi's bid for Nairobi governor in 2022. Na wachimantire kanyo endo timu Wanyonyi chonyi Raila osegwedho chung mare kaka governor ma Nairobi omiyo koro wuoko kuma mondo mioti. Nano ka indika ni happiness drama over Ruto cash itoboke ni maraboro en sama Ruto owuotho nitie ywak kanyakla gi mor sama bende koro golo dhweny mar pesa kaka sani eno koro ka indi jawad bura ma Kuria East Marwa Kitayama otingo pumbi mar elofe mag gichiwo maini makoro nye gichiwo ne jogo eko magen rowere e gwenge eko mag Migori ka Ruto nyoti molimbe gwenge makuro. Malicha hinya. We've done so much if not for Raila's mess, says DP. Niko sanye koro Ruto kwenye Raila momiyo gikmane gitimo kaka Jubilee okotimore. Koro kao Jubilee temano kethre onywande wi Raila makoro miyo sani koro Jubilee no kotiyo kaka noni benege tiyo kalore kod weche go mag handshake. Tuboke ni mara par. With about 270 days left to roll, Uhuru's options are wearing thin. Uhuru dongi ndalo madirom 270 mondo miwedi jatend piny owacho kata kana chini koro odong kod mago mabende gin thuolo matin ahinya matime gonyalo timo e kinde masani koro odong niendi. Oro nego jamni malicha hinya e gwenge eko mag nyandwat ma Kenya. En ler mantiere ka indi drought stricken livestock dying in their hundreds. Ler malicha hinya ntie kanyendo nego beni kore somo mondo mione kaka inyalo resi mago magin jamni matho e gwenge eko mag nyandwat mapacho ka indi pajo somo gi jondiko chakre itoboke ni mara 16 kendo ringo nyaka itoboke ni ma 20. Aye koro nitiere ka indi Oboke malang manendo mar health and science magike weche mag ngima kanyakla gi nonro mag jo science inyalo ng'iyo. Aye weche ma counties ni ka indi kendo ging'eny ahinya inyalo somo Oboke ni indi tema 23 oting'o mago eko magin mag counties ka gi kacha. Ka wadhi nyime weche ma pinje moko inside 9 political camps in the US maginyalo somo e kinde ma ang'o yudre. E weche mag tuke modern coaching, why football clubs have turned to club legends for expertise. Gimomiyo sani ndi koro klabe mang'eny mag adhula dhi ir jogo kuma ne gin jotuk gi machon mar mondo mikoro bede kaka jogo manyalo tiego gi achiel kachiel. Timbe mosetimo kamano gin kaka Anthony Kimani mar AFC Leopards, John Baraza mar Sofapaka, Zedekiah Otieno mar Gor Mahia Ziko, Fred Ambani maneno masani koro nitie kod Wazito, Mike Muiruri, James Nandwa, Bobby Ogola, Nicholas Muyoti kod Bernard Mwalala. Somane e weche mag tuke kanyo iwinji gi mantie kawuono
Harambee Stars gocho kod tim mar Rwanda e tugo nendo mar World Cup qualifiers. Harambee pok oloyo tugo moro amora e tuke mane osetugo gi te. Omiyo kawuono sapar e lab nendo mar Nyayo en tugo manitiere, omiyo unyalo ng'iye achiel kachiel. Ler mantie kod oboke mogik ma en The Star and Fresh Tamil rocks Oka as Musalia digs in. New wave of backstabbing has hit the One Kenya Alliance. Sani koro jogi kima gen jo Oka gisebedo go sani koro gintie koda kama endi achiedh nadi manyien tulo muche iye kanyo en ywaruok mar tipo e gwenge gi kima gi jo Oka ka gidwaro mondo giyud ng'anya chung piyo piyo mondo gichung ging'e ni ng'ano madhi bedo ni koro borakre kod jogi achiel kachiel. No place for theatrics in Nairobi under my watch. Wanyonyi team Wanyonyi wacho ni en sani ndio kolwe tugo ora ni mondo ti ne oganda go kuma gijo Nairobi. President's MP team Wanyonyi and his children Pauline, Silvanus and Sophia during the launch of his governor bid at KICC. Nye osemoke kendo koro sani ndi wacho ni ochung malicha hinya okolwe tugo. So mane yomi Oka ntiere kod ywaruok manendo a camp margi. Raila in coast to ring fence stronghold in 2022 contest. Raila sani ndi ntie gwenge ko mag nam chumbi kocha kama nyoro nye ntie gwenge mag Lamu dhi kuro mamondo mi omede keto manendo mijingo kata jiwo mago ko magin joge mabe osebedo ka chung kore thuolo malache. ODM party leader holds rally in Lamu. He is set to also tour Kilifi and Kwale. Kawono Raila bro bedo Kilifi kod Kwale magite gin weche mantiere kanyo. Itoboke no mara uchiel otingo wach no malera hinya. Kardak maongore manuendo mantie mukuru kwa njenga sani ndi koro jomoda kurendo neno maleta hinya sambele kore thichogi kwende kuma gisebedo ka gidake thuolo malach. Pinyo wacho ni gise chulo gi omenda bende bini koro gidar sani koro chuno gi maimu kuutegi malicha hinya mogana odirom 40,000 oselalo kwende ko magen magi. Jo Kenya matiyo e pinje ma oko pinje mag libamba noko bilion 37 e dwe mar Oktoba kende. Mano menda ma oko kadonje piny Kenya kaendi no menda malacha hinya kuom jogo matiyo odoko ne giero kamano kuom chung kodogo jowadgi mantiere piny Kenya ka wadhi nyime pane bang'e mago ko magin mag tuke. Van Dijk blast awful outrageous Dutch performance. Malar mantie kanyo endo manje tugo mar Netherlands. Van Dijk wacho ni ok negi tugo maber ahinya sambende koro negi dhi amodhi mar 2-2 ko tim mar Montenegro. Mano endo etuke mag manyo kaka gidhi tugo mano e World Cup. France Belgium ne joyudo mano endo ma enotiko madonjo etuke gweko mag World Cup. Sama bende koro tight turnaround. England need clubs help in unique 2022-2023 season mano Southgate. Mano wacho mantiere kanyo endo. Sama bende koro wang'eyo ni kawuono ni endi Nick Mwendo wa dhi e doho wadhi nyunta ng'oma koro sani koro odong' ne doho kuno. Olunga wacho ni sama koro piny Kenya nigi tulo mang'eny kama ndiye migawo mar weche mag tuke mag adhula onego bed ni koro ganda keto kwe to moloyo ahinya e kinde gi masani koro Kenya nitiere e akere keke. Mago e weche mane anyalo luomoni kuom sani endi e oboke giki. Ageno ni iwinjo gi makare. Nyinga en ni Okello kiny ka wayudo thuolo machielo wa Nyasaye oruo mapiny makare. Wabro timo kaka watimo sani endi bed koro dichieng' makare weche mathoth mag tuke kod mamoko ang' nakelni e seche mabiro.